Kwadhi mbele nyakwara Mugajwang' wayudo kanyo ni menyo mar bunde 4 gi lisasi 110 manyocha okwal gi jonjore mapok ong'e e tesend obila ma Kipasi e kaunti ma Homa Bay ochopo odiochienge mar 4 ka apisas mag obila luorore e kor gwengego gi geno mar yudo bundego. Menyo mag gige lwenygo itayo gi kweth mar obila mawuok e tesende mag obila mopogore opogore e gwenge mag Nyanza ma oting'o obila mag okwach kich kaachiel gi obila mapile. Chenrono dhi nyime bang' ka bad migawo mar obila ma pacho ka nosechungo e tich apisas mag obila 3 manyocha rik tiyo e tesend obila ma Kipasi kama nokwalie gige lwenygo. Kamishna e kaunti ma Homa Bay Moses Lilan e ote mare okoni nyaka ne chenro mar manyo bundego chakre onge bunde ma giseyudo ka okoni menyono koro gidhi chwalo nyaka e gwenge mag Homa Bay Town, Ndhiwa kod Suba South kaachiel gi gwenge ma okiewo kod Kipasi.